Jwang mana kaka ne wasingo ni wadwa winjane na okenge ma sekta mar obila osekao hewi geng'o masira mag apaya kod kuonde mantiere rem me sekta mar obila kod sekta mamoko. Winjane na twak mar Walter Nyambaga gi jatend obila mag traffic Dr. Frederick Ochieng. Tarik 8 mar dwe mar 8 mar higani, nyamburko mane oting'o jok mane owuok e liel mane ochungunyore piny apaya ma Kisumu Kakamega, kendo nego ji 25 monywando nyaka nyathi matin, kendo ji mamoko ne oyudo hinyruok. Mana dwe ni mar 8 tarik 7 mar higani, gach okolo ne orado kod bas mar kambi mar lolo modhe Kenya Pipeline Company mana machiegni kod Naivasha County ma Nakuru, kendo kelo lal mar ngima mar ji 4 kod hinyruok mar ji mathoth. Kamago mana moko kuom ripode ma osewuok machiegni ni. Nondo matinende ma ochiw kod migawo mar wuoth tarik 11 mar dwe ni oyango ni chakre dwe mar 1 nyaka tarik 10 mar dwe ni ji 2,933 osetho e masira mag apaya e pacho ka mangima. E wi kwan no, ji 80 nyocha otho e kind tarik 7 nyaka tarik 10 mar dwe ni. Bad migawo mar obila en achiel kuom bede migepe mosebed ka isundo mar jiwo ritruok makare ndara kod neno ni chike mag apaya oluw. They are creating awareness. Kuloso kod Ramogi TV, kamanda mar obila mar ndara kod weche mag ndara Dr. Fred Ochieng wapenjo gino makelo masira e apaya. Gigi to timre samoro ni kuwuok kuom makosa ma dhano. Kuom makosa ma dhano go, gini dhano matiyo kod ndara. Koro kila ng'ato nitie kod kaka omiyo masira timre. Koro samoro kwachako kod mar derepe, joma riembo gari. Samoro iyudo ka ng'ato riembo mtoka to sekta madho kong'o. To riembo mtoka speed mamalo mohingo kaka idwaro ni mondo oringie kod derepe be samoro oriembo mtoka ko ol. Iyudo kata ko wakata Nairobi nyaka dala to kendo chopo Siaya kucha to kendo dwaro riembo mtoka no kuduogo. Joma bende riembo mtoka moko yien mondo riemb. Embaka wachiwo ranyisi kod apaya mama Hiumayo, joma mokalo masira ne ojuoko bas mar kambi mar Ena kod lori. Barabara koro kaka Maimayo no en barabara ma naro to kota koda hero. Koro wan kwaseyudo kama waneno no barabara ni kama hamani rach nyalo kelo ajali to wawuoyo kod wanyiso jo Kenha barabara ni mede uru kama hamani dwaro bump mondo control speed mar mtoka. Area mar Maimayo no gin gu program mare di kuro rango kuma barabara rachie, kuma barabara naro ahinya, gineno kaka ginyalo bedo widen. Ewi masira manyocho timore roundabout ma Coptic Kisumu, apaya ma Kisumu kod Kakamega, jatend obila no chiwe paro mane. Samoro nitie ma ndara mtoka ringe okolos maber. Ama alama mag barabara manyiso dereva ni kuma hama kuri chiegi chopo kuma wanyo gwandre ama ichiegi chopo kuma ntie bugo dhi mos. Kuri yudo ka samoro ka ena wang'iyo ma olosa ena na lam hamano to onge gik manyiso dereba ni koro dhi mos koro dhi matek. Kutende kod rang'uki ng'wech kod geche mowinjore oti kod ndara, ere kaka obila kod tendgi keto e tim chike matayo joriembo. Nyalo yudo ka nitie kata crackdown mar mwine mar mtokni. Tiyudo ka jo NTSA timo margi, polis timo margi, to gina karachiel. Polis uyiene chungo mtoka, to kendo mtoka bende kuyiene kalo kuchunge kod polis kani uniform. Koro chungo nigi, to kose chungo nigi to gini magi kagwa to neno mtoka ni en mechanically sound ama en kod defect. Bas kose yudo ni en kod makosa to koro wacho okay en kod makosa koro bila kawe to tere station. Oyango ni midhiero ma pod okwako tieko mibadhi e ndara en ni derepe lombo obila kod mitbilie nikech genie ketho. Kata kamano okoni duol mar NTSA to kod mano makedo kod mibadhi sani tiyo kanyakla mar neno ni gitieko mibadhi mag apaya.
ng'ato nigi kum mare owuon. Koro atemo mondo jori mtokni mondo owe tabia giwe tabia mar golo pesa. Nikech samoro ineno kata kapodi kata makosa mare pod ok onyisi ni makosa mare nang'o, to in iwuon osegolo pesa ni askari. Wan kod mipango moro be sani mar loso signboards mwaketi di ndara. To signboard non kanyo to ondikie namba mara yamo neno ka askari okawo pesa kuom dereba to nyalo go simu. To namba mar simu ka kanyo kogo to biro nwa. To ere kaka tudruok e kind obila mag ndara kowuok piny e ndara nyaka jodito manie apisi ma ok weche orure? Wan kod daraja mag madaraka mwaluongo ni chains of command in the Kingereza. Koro wach mo apiny wuok kuom ng'ama ni piny e ground chande gimotimre ndara kacha. Yes. To ko report ni ng'at maduong' ni moluwo. To ng'at maduong' sa report kabiro to bira hamano ema chopo nyaka kuoma bende ko kuoma to dhi nyaka Deputy Inspector General. Kuom Deputy Inspector General to the Inspector General. Kutende kod dhungruok mag geche apaya kaka Maero kochomo Kisumu to kod bombe mamoko gitemo mar tieko midhiero kaka mago. An kod joga motelo ki every region to wasewuotho giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni. Kaka ta barabara samoro en bara kaka area marwa mar Ahero chande onyalo wacho en flat land. Koro inyalo yudo ka ndara no en flat kuma bor sana ma ka ng'ato chako ni riembo mtoka e speed mamalo dhi mabor kapok odok piny. Koro kuondego mwaneno ka warango to ka ng'ato keto speed to bro dhi atua malach kapok odok piny to onyalo tumo ajali. Oyango kuonde ma masira kochie kaka Black Spot to kod Rageng moketi gi sani. Wasewuotho giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni. E kinde moko bila kod jopiny chwer rakore machwer rodho bila kikologi oko kamineme matatu. En kod wach mane wi wachno? No, what I would advise members of the public, because officers, when they are out there working for the government, they are the symbol and authority from the government. So if you fight him back, it is as if you are fighting back the government which is supposed to protect you. So I would advise members of the public that if they happen to see anything that has been done wrong by such an officer, they report such cases. Ochieng ogolo siem ne obila masieko kod tim mar keto kuonde mag menyo geche ma ok opwodhi kaka roadblocks. Wan kod roadblocks magaseted mong'e ma oket piny mani e roadblock. Koro kendo county commander e kila county emochung' roadblocks. Ma roadblock ma ng'ato keto to en roadblock moyien bedo gazetted, to ka ng'ato dwa keto tikwayo rusa kuom county police commander. To samo kwayo rusa kuom county police commander nyaka onyis county police commander gimomiyo odwa keto roadblock no kanyo, to bro kete saa adi nyaka saa adi. Penjo bende nyiedhore kata koponi obila olo kod japiko kata jo boda kanyakla kod jo tuk ma wengegi okolo kudho e ndara kendo ok lure kod chike mag apaya e boma. Jogi kotamo wang' polis. En mana ni polis ondik kod sirikal mondo rit raia. Koro ok inyal gori kod raia mirito. Koro gimwatimo en ni ka waneno nuluwo yo mahamae bro kelo lweny kindwa kod raia mwarito, to warango yo machielo. Wapenjo ni to ere tudruok e kind jopiny to kod jogo matiyo kod apaya kata kit puonj mobila chiwo mar konyo e keyo rieko mag jogo matiyo kod ndara maber. Mane minje ko wacho ni samoro bet kod wananchi piny pimo kod wach ber. To nikech samoro gik bilago timre woko kucha to jomadongo koro kaka yudo ofisini kia. Walter Nyambaga, Ramogi TV.